Gikone to ringre jotije adek mag kaunti ma Mombasa manyocha oula oywero oyudi. Gai mar ODM Raila Odinga pod ni kaunti ma Migori ne chenro matego duond burano kokale ndiko jokanyo manyien. So kweli maisha inaweza badilika kwa siku moja. Unaweza pata ng'ombe leo izae kesho na kesho kutwa uanze kukama maziwa. So hiyo kitu naomba leo kwa unyenyekevu. Muwe na subira. Jalup Speaker mar od bura mamalo Gladys Bosholei okwayo jo Kenya mondo mi sirkal thuolo mar kelo lokruok. Nyakoro mogiro kamano kuom Ramogi TV ne weche manyien chenro en mar Migago ma Jumapil mogik ma tarik 10 mar dwe mar 11 manega mag 2023 intiere kama ber mondo mi wami ler e weche mago motimre pacho kaindi to kod pinje maoko nyinga Ochieng Emmanuel. Kawachako en Medusa e kaunti ma Mombasa kaachiel gi ji makonyo e reso ngima mar oganda kotelni kod Kenya Red Cross Odhiambo manyoro nogolo oko ringre ma ji adek mane omoke bugo mar Minyage kar dak ma Makupa Mvita. E tok mar kod jofwambo bangolo ringre go gavana ma Mombasa Abdulsomad Sharif Nasir ochwalo ote mag kuyo ne anyuola manowito jogegi. Juma manyoro ji makonyo e reso ji ne okonyo e reso ji mamoko 4 ma bende ne omoke bugono kendo oring kodgi kar thieth kama dek ne osethiedhi ma odok pacho kaachiel pod dhi nyime gi yudo thieth. We've managed to remove 2 bodies. There's still one more. One thing is clear, because when they were putting the road, what was coming in was 900 mm diameter drainage system feeding into a 600. So when you get 4 of 900 mm feeding into 600, it becomes a big problem. So this whole stretch will have to be cut off. We have notified, I've asked the team to make sure that they work with Kenha, because they're the ones who had done this road. We'll be left with no choice, but we have to cut open this particular road to avoid a mishap like this again. Again, with the president having today confirming that these rains seem to be here with us to stay, we have to make sure that we're not going to come back to this situation again. We have to make sure. And even as we are doing that, one, they'll have to cut this road, put in the larger diameters, which I'm informed is going to be about 1.5 meters. It's the only way that 4 900 millimeter culverts underground will be able to feed in properly, so that they can be able to take all that. This will now be able to permanently sort the problem which is there on the Ziwani side and part of Majengo. Then secondly, on the part of Bombolulu, I'm equally informed that Kenha have agreed their meeting with the county team, so that to be able to now properly design something that can be a permanent solution. Kodhi weche matimore gwenge mag Nyanza gai mar ODM Raila Odinga dhi nyime gi limbene e kaunti ma Migori ka odiochienge mar 2 ma odiochieng' ma kawuono ne okwongo gi apisi mar ODM Oriri kama ne otwak kod jopiny. Gie sani odhi nyime gi limbe mare kendo otwak ka chenro mare dhi achiel kachiel. Owinjane gima dhi nyime. Kamano ang'ato nodar ni otamruok gi mare donge kamano marabuore maonge ka obigo wololo yai. Aya, gavana tusikize tafadhali wananchi. Anaitwa Thomas Mboya Kwanga. Mnamjua hivyo? Anatoka South Kamagambo Ward. Ni kweli? Anapiga kura Kanyemach Primary School Polling Center. Ni kweli? ODM
ODM. Asante sana gavana. Huyo wa mwisho, huyo ni Nelson, anatoka North Kamagambo. Nelson Adoko. Bash. Asante. Haya. Anaitwa Obonyo Nelson Obonyo. Hivyo. Bas Jorongo untie. Asante sana. Jorongo untie. Bas tuolo nomiya ni adwaro mana nyisou ni bedo ja ODM en gima lich ahinya. ODM iluongo ni Orange Democratic Movement. Wach ni movement. Movement mineno ni lich ma kochako move to jomoko ringo malala. Mondo ibed jakanyo no mar movement unabonyesha star 483 star 036 hash. Kata idhi kama iluongo ni www.odmmembership.com. Winja jodalawa. Mano e wach mantiere program dhi nyime. Dhi nyime kose kik dhi nyime. Urwako waduto. Ingeni baba mar movement nitie ka. Asante sana. Sasa program tunaikabidhi kwa Mheshimiwa Junet aweze Aya, Mheshimiwa Paul Awol, mbunge wa Awendo, akuja endeleshe kipindi ambacho kimefuata. Aya, Jorongo. Ramogi mano chenro mabende itayo kanyo kod ogai mar ODM Raila Amolo Odinga. Gesani gintiere gwenge mag Rongo maduong' en gimanyo oganda ahinya to rowere mondo mi oriwre kod duond bura mar ODM. Migosi Raila Amolo Odinga kane loso kanyo odiochieng' manyoro ne oyango ni kinde ochopo mondo mi rowere odonje ODM mondo gitege ka oikore ne chenro mage to kod yiero mibiro tim dwe mar 4 mano higa manyien. Mago weche madhi nyime kendo George Juma nitiere Migori obiro bedo koluono gi kendo report machal kamano moyiedhi makare biro bedo kanyo saa 1 mar odhiambo. Kadhi nyime jatend piny Kenya William Ruto koni oyie kod report mochwal mar kamiti mar twak mar Kenya Kwanza kod Azimio. Ruto kane loso Roysambu owacho ni piny owacho mare chako keto kenge mag duoko piny pek mar ngima. An kaka report no dwaro, Ruto koni jo Kenya onyakwe ikinde malero ni jood bura mondo koro oketie tim dwach report no. Jana mulisikia sasa wale watu walikuwa wanazungumza mambo ya dialogue wamemalizana na hiyo kazi. Na tunawapongeza wamemaliza hiyo kazi. Sasa tuungane tupeleke Kenya mbele. Wametoa mapendekezo. Na hiyo mapendekezo yote wametoa ni sawa. Mahali wamesema tupunguze gharama ya serikali, ile watu wanaenda safari, ile watu wamesema ipunguzwe by 30%. Ingine wamesema ipunguzwe by 50%. Hiyo ya 50% nimefanya tayari kupunguza hiyo by 50%. Ile wanasema ipunguzwe by 30%, mimi napendekeza hata tuongeze ikuwe 50%, ndio tupunguze zaidi. Ndio Kenya iweze kusonga mbele. Because we must learn to live within our means. Yale mambo mengine yote wamependekeza, sasa nyinyi wabunge muende mukalie hiyo maneno, tumalizane, sisi wa Kenya wengine tuungane, sasa tushirikiane na kujenga taifa letu la Kenya bila ugomvi, bila chuki na bila ya kugawana. Tuwe pamoja so that we can move together as a country. Jalu Speaker od bura mamalo Gladys Boshole yokone oganda jo Kenya mondo miyo yie ohore kendo gichiw thuolo ne jatend piny Kenya William Ruto kod piny owacho mar Kenya Kwanza thuolo mar duoko piny nengo mar ngima masani nitie
mayuak osebembo ganda jo Kenya. Shole wacho ni kaka jotelo gin bende gineno ka nengo mar ngima oidho pacho kae ni to mak mar ni jatend piny Kenya ok nyal loso uchumi kata duoko chien nengo mar ngima thuolo mar higa achiel ma osebedo e apisi. Wacho mane piny owacho ma Kenya Kwanza ochiwo ne oganda jo Kenya kinde mag campaign biro chopo kare thuolo mar higa achiel mabiro kaluwore gi chenro mong'ith mokoni jatend piny oseketo mar bero ngima jopiny kane olosi kinde nyasi ma choko omenda kanisa mano mar SDA Mabuare e kar chieng' od bura ma Kabondo Kasipul kama ne otene gi josiasa mamoko mosebedo kasiro piny owacho ma Kenya Kwanza mane okone oganda luo mondo chiw sir ne jatend piny Kenya. Sisi tunaona na sisi kama viongozi kila mtu anakuja anasema nimelemewa na school fees, nimelemewa na tulikuwa na mazishi tumekuwa na shida, bei ya hii imepanda and so on. Hiyo wakati tumehesabu si karibu 18 months. So kweli maisha inaweza badilika kwa siku moja. Unaweza pata ng'ombe leo izae kesho na kesho kutwa uanze kukama maziwa. So hiyo kitu naomba leo kwa unyenyekevu, muwe na subira na kanisa na serikali tafadhali. Patience ni kitu muhimu kabisa. So sasa hivi tuko na promise, lakini we are in the waiting period. Na hakikishia maisha ya Wakenya itabadilika. Na mimi naongea kama mtu niko katika serikali. Kitu tunauliza kila mara, tunaambia president, maisha ya Wakenya itabadilika. Na tunaangalia ile mkakati president ameweka kuhakikisha, tunaambia tutasubiri saa hizi, bora tunajua mbele iko sawa. Ngarachiel ne ochiel gi magina ma owito ngimane kaunti apar to wang'e kar dak ma Marafa Mkunumbi kod Poromoko e kaunti ma Lamu e monj mane otimore kono. Jal ma chimo ochiel gi magina en jaduong' ma higni 65 ne ane ode kapok ne oywaye oko kendo chiele gi magina. Poromoko wegudi 10 ne oringo molal kapok owang' utegi ka obila koni gichako timo pedha ne jogo ma bende ne wang'o apiko, gwen kod diek. Hawa watu ambao wamefanya hii mambo yote, hii salama yote leo na wakaua, wakifuatiliwa miguu yao saa kuna unyevu wa mvua, hawawezi wakakosekana mahali wameingia. Kwa hivyo hawa watu, usalama ambao uko huku hata tumeanza kuwa na shaka. Mbinu ambao zinatumiwa hapa za kuweza kuokoa watu ama kuarrest wakati ambapo wamekuwa wameatakiwa zinakuwa ni hafifu, kwa sababu ile security, barabara ya security ililete siasa, ikawa ya kwamba barabara ya security inakatwa barabara ya kukawa mashamba. Na kwa nini tunauliza mara nyingi, jeshi wakiondoka tu kidogo wanajulishwa na nani jeshi wameondoka, wanakuja kufamia watu na wanajua kila mtu jina lake, wanapelekwa na nani? Na hiyo ni kitu tunataka ishuruhishwe kwa haraka sana. Dot maro ganda mar Ilchamus maeno ganda e county Mabaringo keto tenge pogruok mani kindgi kendo chako bedo achiel kaka yor kedo kod midhiero mokwako gi kaka rochruok magari takwe. Olamo mumore kod lokruok chalma kulwasi. Bende giwalo jawache logi maen Edwin Lekeriap mabiro dhiro dwachgi maikoni magi osejwang' kendo sebegi weche mag dongruok mawuok e piny owacho ne gilose gweng' ma Maysori, Baringo South, kama gikoni kwe makoro biro reso gendni modak kono kendo jiwo dongruok. Na mmesema kwamba mnataka maendeleo, mnataka kuona watoto wenu wakisoma, mnataka kuona kwamba mna usalama, mnataka kuona afya ya watu wenu, mnataka kuona mambo ya ukulima, mnataka kuona kwamba watoto wenu wameandikwa kazi. Na njia ya kufanya hii ni kukuwako na uhusiano na kila mtu na kila kiongozi na kila laini na kila sehemu na kila serikali. Mimi nikimwona engineer, upole wako unatosha community. Hiyo nafasi haihitaji mtu wa kelele, haihitaji mtu wa hasira, inahitaji mtu mpole, mkarimu kama wewe. Tunakuombea na kanisa pia wakushike mkono, kwa sababu maombi yatakufanya uweze hiyo kazi. Community is part of the Maa community and they have been suffering for a long time.
So this is a great day. We are all happy. But I know at the end of the day, the community will come together. We will bring all of them together so that they can continue fighting for the right of their land, right of their constituency, right of being marginalized, and fight for the right of the community. What they want is a spokesperson that will help them with their issues, development issues, economic issues, cultural issues, and bring it to the attention of the relevant authorities so that they can be solved together with our political problems. Jatelo maduong' bura mar ODM kotelne kod jakeno margi Timothy Busire osoko piny owacho kagikoni piny owacho yulo mokalo reso jok makoth mar El Nino weyo kod midhiero. Kagiloso bang' romo kod jod bura mag ODM e gweng' ma Nyamwange Kitutu Masaba e kinde keto kare chenro mag duond buch ODM etayo kod ogaye mar ODM Raila Odinga gikone Rigathi Gachagua mondo tang' kod weche mawuok e dhoge ni mar othuo piny owacho mag county. Nitiere pesa mag El Nino mosechwalnegi kata kamano onge pesa ma kamano. Bende gichayo piny owacho kuom rem chopo singo mane gimiyo jopiny. Even though we expect the government to rise to occasion, we have been witnessing confusions and misinformation regarding management of the El Nino effects without actually doing much. Instead of UDA government resetting the machine so that they rise to occasion, you have seen the contradictions and the misinformation and the conflicts regarding responses to what is happening. You saw the other day the deputy president saying that the central government had already dispatched the resources to counties so as to address the effect of El Nino. But soon after, the governors responded by saying, this is not correct. Resources have not been sent. Only for the deputy to come back and say, they have not sent resources after all. And now you wonder whether there is an effective government in place. Kawuok e gwenge mag Kisii wadhi masawa mar piny Kenya, moko kuom jonyuol e kaunti ma Kiambu dwani mondo omi piny owacho jiw skunde moko oduok piny nengo mag omenda mag somo ahinya to ne jopuonjre madonjo e klas 9 higa manyien. Kaluwore gi ngima magikoni oridore. Jonyuol gi mane loso bang' lendo ma piny ma klas 8 kone piny owacho korango nengo mar somo kuom jopuonjre nyalo koso riwore kod skunde sekondar kata bed ni piny owacho to ramo ni chik mar donjo e skunde mag sekondar atamalo 100% gikwayo josiasa bende mondo mi ogol sir mag basari chon mondo mi okonygi. Piny owacho kata kamano nyocho yango e kinde penj ne ok gichan medo nengo mar somo ne jopuonjre madhi donjo e klas 9. Wanafunzi tunatarajia watajiunga na shule za upili mwaka ujao, na kwa vile hali ya economy sio nzuri sana, ningehisi ama niulize serikali kama wanaweza subsidize kwa karo na mahitaji yale ambayo yanahitajika wakati watoto wanajiunga na shule za upili, ili wazazi wakawe wampungukiwa na hiyo mzigo na watoto wetu wakaweza kujiunga na shule za upili. Kama saa hii hatuna pesa hata kidogo, kazi hakuna, unapata mzazi ni kibarua hapa na pale. So tunaweza penda sana serikali ikifika ni kuchagua kusikue na ubaguzi hata kidogo. Tuomba tu serikali wapatie wanafunzi chaguo lao kulingana alama zile walipata, wasipelekwe kwingine bali, kwa sababu wametia bidii sana ili wazoe hizo alama. There is no difference between the public and the private peoples. So I request the government to give us the same measures, they treat us fairly, so that our peoples will join the best schools they chose for themselves. Ramogi mane mabende kelo e giko mar kare mokwongo mar weche manyien mag Migago kik dhi mabor pod wantiere kod mathoth.
nasalamia watu wa Migago win shilingi 100,000 na kia ushindi wao kwa shangwe na nderemo. Asante. Nimesema asante mno. Hii ni mchezo wa kweli kabisa. Na wanaongea ukweli, wanafanya by action. Ng'ama ohero chulo osuru to koso timo kamano nyalo miyo iyud midhiero maka kod kacha. KCB ni yetu. KCB ni yangu. KCB is mine. KCB ni yetu. For people, for better. Life is too short to postpone your dreams. That's why View Travel offers you a worry-free holiday plan that lets you travel now and pay later. You don't have to wait for better times to enjoy a well-deserved break. We can help you make your travel dreams come true. Whatever you choose, View Travel is here for you. And a Christmassy leap on next year, na View Travel. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Next on Shamba la Wanyama. Amjapanda ndege kwa sababu hamkunywi water. You live a sad, pathetic life. Between food and life, which is more essential. Hannah, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on View Sasa. I got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in 1-day-old babies. Angoma kelo cancer. To be thieth mare nitie. 50% of cancer treatment is information. To e okang' mane. The doctor tells you go and look for $1 million. You have no choice. Be in jatuo mar cancer. Kata jatuo mane otony e thieth mar cancer. Cancer e kuku mar wach. Dweni achiel kachiel e Ramogi TV. Tich adek tarik 29 dwe mar 11 higa mar 2023. Kik bai. Machiegni kendo nyakwara Mugajwang. Jodak ma Sembe kar chund bura mar Ariede County ma Siaya orwako chenro mar tiyo gi sola matiyo gi teko maler ma ok chid alwora kendo konyo gi yoregi mag pur kod pith. Jodak mantie bor riwruok ma dala Rieko nyiso mor ma gin godo kaluwore ni ji mokalo 5,000 osebedo kayudo konyruok margi kokalo e tiyo gi sola go ma giwacho ni konyogi e kuo pi e puothegi kendo miyo gi keyo makare. Diana Olonde nolimo jodak go kendo miyo wasigana. Odiochieng' masie chieng' pile ka pile chakore gi riembo thiwi mar los gi sola. Okete kama onyalo yudie chieng' mondo jodak makoni chak tijegi mapile ka pile makelo negi omenda. Othiwi ni magi luongo ni solar wheelbarrow. Kata bedo ni oneno matin, jodak makoni wacho ni ngimagi oselokore nyaka ne gichak tiyo kode. Osebedo kokonya kuom lielo nyithindo, kuom nyaka jomadongo, timo negi blow dry, okonya kabisa e ngimana. Customers kobiro samora chajo negi simu. Osekonyowa ahinya kaka jogweng' nikech wach stima area ni ok koyot. Tie mier kaka koro kama wantie ni onge stima, sola ni ema konyo wa e chajo gik matindo tindo kamago. Okinyi ka okinyi jodak makoni kelo taya mag gimarita alwora mondo chajre sola. Grace Atieno lero ni sola no osekonyo e geng'o tuoche machalo kaka thung'a,
magiwacho ni ne chandogi ndalo mane gitiyo gi tach nyangile. Giwacho ni gionge luoro mag ute manyalo wang'e tiyo kod teche machalo kaka nyangile. Watemo geng'o wach mar lielo teyni moko mag nyangile mag iro ka. Nikech iro no ne kelo ne ji tuoche mag homa, tuoche mang'eny ma iro kelo. Koro watemo ni mondo wageng' mano, emomiyo ne wabedo gi sola no endo mondo mi wachajo ne jowete wa teyni go ka mudho nitie. E gweng' ma Kamito, Asembo Bay, kama riwruok mar Dala Rieko yudore, moko kuom jodak okelo tong' mag gweno mondo kete liet, kendo bang' ndalo 21 liet no to nyithi gwen. Edith Odera en achiel kuom japith gwen ma osebedo ka yudo nyithi gwen kokalo tiyo gi sola. Koro ne gitoko, to ka gisetoko takawo tong' gi, to kochopo bang' juma achiel tating'o tong' tatero e mashin. Nachako gi mashinde moko matiyo gi stima gi, to nayudo ka ne duoko nok ni kare. Koro natero tonga gi Dala Rieko. Kana atero tong' Dala Rieko, ne oto natero, kana chako natero tong' 40. Naduogo gi nyigwen 35. Manyiso ni matin mane nokotimre nadi, mane ne okethore. Kopogore gi tiyo gi sola e loso nyithi gwen, jodak makoni bende tiyo kode e golo pi kowuok e nam Victoria kendo kuoyo e puothegi. Kawuono, wayudo ka moko kuom mine makoni kunyo rabuon ma giwacho ni ochiek maber nikech pi ma giyudo. Ne wachako ng'iyo yore manyalo konyowa e pur. Koro ne wabiro gi riekni mamoko kaka loso mashin magoyo pi katiyo gi teko mar chieng'. To kendo wakete wheelbarrow, koro wadhire to watere nam kendo waduoke. Mano konyowa mondo mi wanyalo tiyo kode ka to wachako watere kama chielo, to godhiambo to wakane e ot mondo kik kwale. Alex Someno mane ochako chenro ma kamae wacho ni gin gi paro mar tiyo gi teko maler, to moloyo ndalogi ma piny ngima kedo kod achiedhnade mag lokruok mag kor lwasi. Ne wadwa ni wan bende watiye gi gik moko marito alwora. Koro ne wachako waloso machielo miluongo ni mobile charge station. Mae watero e gwenge mwatiye. Kech wan gi gwenge kendo waluongogi ni Dala Rieko villages. Koro seche mwadhi e gweng' to gibedo gi mobile charge station gi ma gichajo teyni gi, gichajo simbe gi, ginyalo tiyo gi laptop, giliedo kodgi, kendo mamiyo giyudo yuto maber. Dala Rieko onyuolo rieko. Rieko mako tigodo maber to dhi kelo ler e ngima oganda mathoth kendo bero kor lwasi. Dana Ulunde, Ramogi TV.